nitiere kod lony makare mar riembo nyamburko mabende umiye noting'o jowuoth. Kaluwore ni kidhi kata kuondego mabende itiego ji, mago skunde mitiego ji mar mondo mi obed derepe, nitiere klas mopogore opogore mag nyamburko ma ng'ato riembo. Wantiere kod mago mag PSV, wantiere kod mago mag ji giwegi. Ere kaka uyango ni undiko derepe mantiere kod lony mar arieya e riembo nyamburko? James. Mokwongo warango cheti ma sirkal osemiye, tiende ni license momiye. License moyiene dreba riembogo nyamburko en class D1, D2, D3. Mano nyaka wakwong warangi mikel barupegi mag tich. Sirkal oketo ni nyaka ibed kod police clearance certificate, yani good conduct be nyaka ibedgo. Koro kwa nyalo apply ni barua manyiso ni ibed kod PSV ma sako oyieni mar riembo. To maduong' moloyo, wang'eyo ni jomoko ni kod licenses gi to ok gin gi lony mar arieya e tiyo kod apaya. Ma emomiyo ka wamiyo dereba gari mondo odhi tich, to watimo luwe kaluwore gi tudruok mwadwa winjo sama en e ndarano. Tiende ni mokwongo warango gari kaka ringo, kompyuta marwa ka wan e office, speed moriembogo. Mar ariyo en namba mwakete e mtoka mondo wawinji kuonde ma samoro nyalo bet nodhiye marach. Mar adek wan gi office ma open National Oil Kisumu Boys roundabout kanyo, ma customer moro amora, customer wago be ng'eny gi wang'eyo, kelonwa report ni gari makama, dreba makama chalo kama chalo kama. Kendo e ndara ma geche waringe kata polise manie ndarago bende ng'eny gi wan go gi contacts.